threshold magimako e gik matimore e loch gwenge. Kwa mfano, iyudo ni iwacho ni agriculture is devolved. Agriculture ma devolve ni, kata ka neno kaka appointment system, all these parastatals pod odong e national government. Decision moko nitie ma loch gwenge nyalo timo koko makore gi national government. Ma nyaka giyud authority from the national government. Thematic areas miwacho ni are fully devolved. So loch gwenge nyaka bed autonomy gi mondo gi make decisions maggi a level no mondo gik moko timre. And back in the counties, nitie interference between ma work from the executive to the legislative wing. Ma iwacho ni ma wa oro to nyaka tim kama. To nyaka tim kamano, en nyaka time kamano, ma koko time kamano to gigo bitimre. So aparo ni assemblies bendo ningo wego autonomy margi, magi wacho ni we are not doing like this because of 1, 2, 3, 4. Okwatem because of 1, 2, 3, 4. So can legislative wing bende nyalo magi to gik moko dwar legislations, magi to gik ma apparently the assemblies should just take the head on. So apparently kaka wayudore e bunge gi kedo tich bedo matek ma ok nyalo kata kidwa wache to tin okunyalo wache mukel change more gima timore. Erokamano. George, korang wadhi okang machiel lero gi makare gik moko adek mabende lose kacha mabende ang los mise mar twak moro manogo kawuono ka nitie ka koda waziri bende mano e county Omamba Bay Grace Mercy Osewe koda twak e weche go mag loch gwenge mana ka miweye kar kanyo weche mimulo kanyo moting'o weche mag pending bills kata gope mantiere county kacha weche mag choko pat jopiny kachiel koda kamago bende mano mar neno ni ere kaka itiyo makare kinda gigi duto abiri masi kendo kama nitiere kar kanyo nitiere thuolo mopogore ma oganda yudo kiwacho ni choko pach oganda tiyo kanyakla kind sirkal mamalo kod sirkal mag loch gwenge ben gin moko minyalo wacho waziri ni adieri kama ibete bende tudruok osebedo moro makare kata kan ji romo juma mokalo bende tudruok nitie moro makare mane kind county